ziko hapa ziko sawa, na tutaweka mkutano pamoja na parents na walimu na serikali tuhakikishe kwamba shule hizi pia zinapatiana masomo ama elimu bora. Nyithindo manyiri mawuok e kaunti ma Wajir nigi mor bang' piny owacho mar kaunti no chako chenro mar pogo nyithi skul mawuok e sub kaunti auchiel taulo mag ria. Jaod gavana ma Wajir Rukia Abdinasir kane wuoye kinde mani awayanga chenro no e sikul secondary mar nyiri ma Wajir nowacho ni nyithindo manyiri weyo sikul kaluwore gi nok ma taulo mag ria gino maduoko somgi chien. Katon 5,000 mag taulo mag ria kod lewni ma nyalo romo 10,000 gachiel no opogi e skunde mopogore opogore e counties no ero. Bende biro mar reso anyuola mathoth modak e gwenge go eko ma ok nyal ng'iewo taulo mag ria dwe ka dwe. This targets to reach school-going girls across all the sub-counties in Wajir. We'll be enrolling all our eligible girls in the county for a free sanitary pads program. It's my belief that we'll be able to take this sanitary towel campaign to even a higher level from now onwards. That missing of lessons will never be there with our girls. Is that so? So we need to appreciate this particular gesture. We need to say thank you. Gone are the days when a girl child misses her lessons because of this normal thing. Objective of the program is to increase access of teenage girls to sexual and reproductive health